Migao mar somo miyo ageta mar pidho yiende maromo milion 35 kod koth yien maromo milion 300 higa ka higa kaka yorno mar konyo piny owacho chopo ageta mare mar pidho yiende bilion 15. Kane giloso gi jofwambo romo mokelo kanyakla migao mar somo board mar alwora bang' telo e chenro mar pith yien e bungu ma Arboretum, jagoro mogirore migao mar somo Belio Kipsang oyango ni chenro mar pith yien ni kod ageta mar medo yien e pacho ka gi 30% ka ochopo higa mar 2030. Chenro no ne ochaki higa mokalo to chani biro dhi nyime nyaka higa mar 2030 ka sekta mar somo odonjore chenro ni mibiro time skunde kochakore nasari nyaka mbalariany kitime kod jopuonjre kod jopuonj. With an estimated of 17 million learners, both at all levels of learning, from ECD to our universities, and 600,000 educators in institutions spread across the country, a target of growing 35 million trees and producing 300 million seedlings annually. I want to really commend the work that the Ministry of Education has undertaken on its part, because in our strategy we have set targets for each and every ministry, department and agency of government on how much of the 15 billion trees each MDA will take up. And I must say that the Ministry of Education is one of the frontline institutions of government because of the network, because of the numbers that we've been given in terms of the learners and even the trainers across the country. And this is a ministry that has presence in at every level of government.